Nyakora mgajon kamoro mora mintiere machiegni e chenro mar Pok Opogore, chenro mabende biro ni e TV mar Ramogi. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mabende itayo kod an Sharon Ong'ao. Okinyi makawuono wabiro ni ka wantiere gwenge mago mag Kayole, mano mantiere buore Nairobi. Okinyi makawuono dwaro rango pok, mano mar loso mwandu mopogore opogore ka itiyo gi mbao. Adhi limo duka mong'ere kaka Kalo Furnitures. Jal mabedo sibedo ka loso mwandu mopogore opogore kotiyo gi mbao chakre higa mar 2009. Bed koro nyaka giko mar chenro makama. Nyakoro mgajong mana kana sesingo ni gisani asechopo e duka kata mana workshop mong'ere kaka Kalo Furnitures, kama bende aromo gi jata chenro maduong' mabende osebedo katiyo tich ahinya mar loso furnitures. Furnitures kawacho gin gik modok korka kombe, obed wardrobe, obed shurak gi mathoth. Arwaki chenro ni machiegni, inyis nyakoro mgajong nyingi, ifulri matin bende ipakri matin. An gi nyinga iluonga Charles Oliech Odhiambo ma odu Ugenya. Kinge Ugenya kama miluongo ni Kateg Jera. An ja Kateg Nyamsenda kanyo. Charles, inyalo mana lero nwa tich mabende timo? An carpenter. Sana mane masomo kabisa carpentry. To atime mang'eny kata carpentry ng'eno make mang'eny oting'o joinery ni kanyo, staffings ni kanyo. Tila be pod achwado. Iwacho ni isomo tich mano mar loso mbawe mondo mopogore opogore. To kimiwa mana sigandi ni some kata kanye? Carpentry kata kana pod athin. To naneno gik moko ka ng'ato nyalo kawo bao balos gi moko ka kitanda ma ng'ato ninde. To bao ni kendo pod onyalo loso kata na kom ng'ato bedi. Koro nayudo ka ahere from tin. Tiji carpentry en gima ni dwaro yare tin ni koso nang'o? Nagombo ng'e nikech naneno mondo bao bed bao en yath. To yadhi ni tong'e tibare, tok bare ogolo bao, to from bao kendo nyalo loso gino moro maber, ma attractive ma kata ng'ato neno to nyalo lombo wang'. Koro naneno gine mabe ka bedo maduong' to nyalo nagombo bedo carpenter, ba lose gin moro ma ng'ato nyalo bede, nyalo ninde kata ka kitanda bede kako mesa kamano. Koro ene mane tich mane achon tok school, ene tich ma chunya gombo mondo ang'e, nikech en tich ma kata kana adhi e school to nitie bwana mane en neighbor kanyo. Ne tiga koro weekends be najadhi ga neno kotimo seche moko miya musmeno ni be bare ma kinena baro ni go eranda matandiko gi. Koro nayudo ka en tich mane ane kono mora. Iwacho ni yare tin ni in tich modok korka loso mwandu kotenre kod mbao ema bende ni gombo mar mondo mi ibed nyaka sani. To kilerno mana sigandi mar mondo mi nyakwara mgejwang' ng'i matut. Tok tieko school to yor dhi mbele gi school ne obedo matek. Koro nanyiso jaduong' ka koro office no nyalo bedo shida to an tich ma chunya gombo en tij bao ni. Koro tijne manotera en tich ma koro nasome kuom gin moro higa 1.5 to kanye ka koro an fundi minyalo luong fundi ni be los na mesa to loso at the end of the day tayudo msara mara. To Charles, mana ka penjo okang' mane manikawo ni dhi tisomo tij mbao koso ng'ate manotiegi? An otiegi workshop kanyo ne udil gi nolosa furnitures in general, coffins niloso kanyo, gin mora mane deal gu bao niloso kanyo. To kendo neighbor kanyo be nitie ng'at mane tuang'e kuma nalose gik mane tuang'o cushions covers. Koro tok ng'eyo joinery nang'e nyaka tweng'o. Ochopo nade masani nitiere gi kari mantiere Kayole, bende parne nyakwara mgejwang' ni nitiere Kayole gi kanyo? Tij bao ni achake gi dala, puonjra kama miluongo ni Barober. Imana puonjra ant na okere ma Nyamsenda to Barober ne en gimo like 6 kilometers. Koro nadhi gokinyi taduogo godhiambo. Tok ng'eyo tijno abedo dala kidogo kapod ago amalo huku na huku to biro Nairobi ka achon koro amany tich Nairobi. Koro amanye Nairobi ka from 2009. Chwade 2009 2010 jua kali be ne bedo matek. To ne winjo ni kendo ne nitie kambi ne dwaro fundi. Kambi ma IPZ. Manro Haraka kanyo be kendo kana adhi to kawa kanyo ka fund kambi no batie almost 7 years.
kapod nanwa dwaro namna na kabeda yaw go kara. Koro kambi no kana tiyo ngawa msara na en mo mathin. Kich kacha ne chudo 6,000 a month. Tingene ne rent ene kila kitu but weekends git kendo be ani estate amanye ngat me nego mesa moro dwa no loso ni taloso tanyiew tools na pole kamano. Koro kana okikambi kokono taba manyo na workshop kama ot mo matin to achaka. Igeno ohala mar mondo mi ng'ato chaki nyaka bede gi omenda moro ma usebedo kokano ma bende dho ngere luongo ni capital. In mar mondo mi chako ohandi ni nitimo nang'o yor kungo? Koro chako ohala no be nobedo matek kich kambi na tiyo almost 7 years. To make the matter worse, na okuno ma kata na sling nindo be seche moko nokalo koda kidogo. Mondo achop kuno nachopo ka gate oselor koro nwan achiel kuom jok manolewo. Koro ka nolor nwa gate waduogo ot. Kech donjo sa to chopo kacha gimo sa 2 dakika 10 ka gate oselor. Koro to kanyo waduogo ot kinyne kwa dok to wayudo na barua jok manyolewo nyoro summary dismission. Reason and absent without permission. Koro kaka nwaduogo maisha ndiyo odwa bedo matek kidogo nikech be ne en almost ka kiny to wayudo msara mar dweno. Koro to make the matter worse seche go to riembi makata msara na koro iongego. Familia to be an go ka ot be ichulo dhano be nyaka chiem. Koro ka nwaduogo to achon koro onge rieko randa an go ka koro ba manyo osiepena kuondgi kuond nadhiga weekends to nyisen bwana an koro sani to kum nadhi cha sani to koro onge kadi bed gi tich. Koro ang' nwatika throughout adhi bedo mok naboga biro na weekend Saturday gi Sunday kende. Koro be no yien wacho nan gi sani to tich ton piny kidogo but in case ka beda konwang're to waboga chwado konwang're to wachwado kwa kosre kawuono to kiny wayudo. Koro watemo bangaisha kono kidogo. Ai wodu thurwa moro be nitie piny ka iluonge ni George Owino. Notiyo Kikomba. From Kikomba to be biro ya workshop Kayole ka. Koro koyepo Kayole ka noloso kom Kikomba to kelo uso kono. Koro kano kelo uso da penje en wodu kalo na dhiga tich kokocha tinire uso ka to ini deal nag kom kende don koro wanyalo ana fundi an joineri ang'e maber kom gi bang'e koro kalo ga ni loso kucha tikelo transport ni don gini walos ka wodu koro ane fundi onge tiende ni dhi loso kocha titigi kelo koro aboga chwado no to be inyalo yudo nafas aisen wood masa ni kambi kocha na sewe sani ana tijwa ana ijwa kali ana yeka sani onge tab kara moko to nitie mno se order mondo tich koko ni dhi dwaro gik moko ka machine materials kila kitu no ng'i Kikomba kocha. Koro kanye kwa chako de kidogo no uso komgo and kura chako na joineri nikech tools na se bedo go tiari. Ingawa ne gin na randa mathin manyuol musmeno gik mathindo megi chako tich. Kama ne kwa chako tiyo kode 209 gu 210. Koro 209 watiyo maber, 210 watiyo maber. Koro kanyo winjiro ko chako bedo matin kidogo nikech koro kanwa winjire kode en sofa ni mudil go lakini joineri koro bedo mara koro workshop to achuolga kode. Koro kanyo winjiro ko chako bedo matin nikech koro so long as nan jayeka osiepina be nitie achiel ari adek mong'eya ma bwana ti na kaisen ke mantie baba adwaro komoro komero tok mana adwaro wardrobe moro koro koka wardrobe magi naloso ka mesa gi kabats gi naloso lakini ken kom ka customer biro ira mupimo komira to an kode tamie customer idwa kom design ni kitambe en ma pesa irumo golo. Koro be ka in case ni customer moro biro dwaro gin moro ka kabat customer dwaro kabat ilose kama. Koro kamano nwatiyo the whole of 2009 2010. Koro winjruok nochako bedo ma kechi dakiti kendi. Koro gima ne kelo shida kanyo ne nitie piche moko ng'en gimoko waseloso to wagoyo picha to waketi album in case kalo customer biro unaweza kuwa na wardrobe wantiego timie picha na donge nyise piche. Koro achiel kuom funde mnwan go kech be koro be na manyo fundi moro seche moko tich ng'eny to ng'ato dwaro raka nyaka imany ng'ato konyi makigo moro to ng'ato go moro mondo kik ikos ne customer. Koro kara piche gi kanwa keto funde makelo kagi kara wodho ga picha achiel seche moko customer luonge bwana kelna piche mege mese moko dong en piche gi wuok ariyo gi negative ta achiel mbele achiel ni koro kodongi to yudo ka piche gi onge. Koro ng'en kanyo mochakelo ywaro kon woduma
wasebedo kwa ti kodi ka to piche na kare kwalo. Acho ai anga kwal picha ter kanyo to ke matiye ni baba. Mana dwe no tu koro ywarok ne nitie mang'eny mana wach piche gi koro seche moko wane workshop to kwago kata mbaka yumnwago ga mpaka chon. Koro no kelo weche mang'eny. Koro wachon bwana kat ne nwang'a to koro ka dwen piche na onge kwalo nyaka megi na penye koro ana kwal nyaka megi kata menywago juice maka batero onge nitie achiel. Nyalo bedo ni bwana mwan go ni ema kaogi. Ka bwana penjo to kwer kabisa. All of a sudden bwana odhi Kikomba. To bwana ami tich mo kanyo to wachon kawuono to kane ang' natie kiny. Anyise na pana customer idwaro gino kawuono ang' nitie. To napano kang' natie. En koro kawo randa do ng'en koro ywaro kani kawo randa nadi kich osebiro go bag muting'e tools. To ko kawo randa ta dong go bag. Kara bag ni mne nitie piche gi. Achon ka bwana Kikomba anyise ni bwana yande kasa kana an makwalo piche ni do ineno piche ni kara bwana mne kawo. Koro kata kinyi ka ok to piche ni duto nitie kanyaka migi nati. Koro to kanyo winjruok na neno kosebedo manini kidogo koro na manyo naka. Adhi awuoyo go caretaker no ot mantie chien cha adwa yawe tich kich noyudo ka be an go mese moko kanyo ariyo ma ready made nan kabat moro. Mano e kana chako. Sir moro moro ma bende seyudo e kit ohala ma bende timo? Kana chako kanyo to pod wach benki gi ne aonge go. Koro to kanyo waendelea gi tije koro aka wariwre gi modhana 4. To wachon bwana gini wachake gi moka chama. Ka on ng'ato yudo ga pesa to keto mfuko kinyo dhi kama. Wayude walose gi moka chama. Mwanyalo kete gini mo matin. To watimo at least at the end of the day aditim go gin moro. Koro bank machielo kan wabedo piny to nwa decide ni wadonji Equity. Mondo nyako Ramogi Jango obede gi ng'eyo malong'o kama kore bira nikech kapok nochiw ni hola kowuok e bengi mar Equity nyaka dibede ni nuntiere gi grube ma bende nintiere godo. Inyalo mna lero no matin. Nwan dhana 6 koro kan wadwa donjo Equity Bank. Equity Bank kaka gintie kata loans ginyalo chiwo so long as nun dhana 5 kadhi mbele. Koro no wuok katu adhi Equity Bank branch Makayole. To inquire to ken kwaya to miwa mwalimu Simon. Koro kata romo ga ni workshop ka. Koro kan obiro to puonjowa kaka udwaro timo biashara, savings kaka ng'ato save. Group nwan dhana 6 to kan wan dhana 6 ni kan wa form group ne giketan bwana so long as in e ng'ato man isebede area ni mang'eny. Jogi be iseng'e mang'eny. Koro in bed chairman. To kwa kita kimany ng'ato madhi chandu to wakono mondo ing'e ni ng'ato en ng'at maber amen ng'at machendo nyakubed kode yaking'e chal mare. Koro no wabedo kwan dhana 6 to kubedo dhana 6 wa save kuom 2 months mano saving. After 2 months jo Equity no kono wan kuse save for 2 months. After 2 months any kuom dhana 6 go ng'ata yote manyalo dwaro gin moro kaka pesa so long as wasaine ginyalo chiwo. Kuom dhana 6 dhana 2 no akawo form apply loan. After apply loan in 2 days pesa na odonjo. Madwach ni bengi mar Equity osebedo ka siri e kit ohala ma bende timo. Especially go ohala matimo sani. Wach makende mdach no osesira. Nikech chon kono kata tich ne ber makoro seche moko idon ka dhi kata na Kikomba na idok kata na fare mana timo good transport ma ting'o gik moko ka biro go kokoni na idok ka en pesa mang'eny koro ne gimiya pesa moro kanyo makago nya gari mo matin personal probox. Charles Motelo hilero no ni nitiere japuonj ma bende osebiro kama kubadi kowuok e bengi mar Equity. Nyalo mna nyiso jokanya nam ni gin tiegruok mage ma bende bengi mar Equity debet no osebiro kamiu. Tiegruok ma gipuonjowa gin kaka ipenjowa kaka biashara. For example, kom miloso ni. Kom ni mondo ilose iuse pesadi. Koro kana nyise nengo ma uso kom ni ause 40,000 ka en 5 seater. To penjo how come si use 40,000 ami uchopo nade ake use 40,000. Koro mna temo lero ni gin kom ni gimi ause 40,000. Ago hisabu ma kila gin moro matiyo kode from bao musmal lose kata na una twang'e abe nyaka chulren kichani tich mondo chop kanyo itiyo pesadi. Koro achon mondo kom ni rum kabisa adhi tigi mo 25,000.
Timno penjo na how comes kitiyo kom ibase chulri ti tiyo 25,000 how comes you use 40. I said gimi ya use 40 ot mantie mokwongo ichulo token ichulo kanyo pi ichulo the expenses mang'eny kanjo bentie kanyo. Koro wachon so long as noserumo ot kuma tiye kar workshop is almost 20,000 per month. Manyiso a day karach sana nego beni keto almost 750 mano na mar workshop. Odoko ni tiyo ama kitiyo nikech ot gi could at the end of the month nyaka chule. Kata na lony manyasani be ande gisepuonjowa kaka inyalo ng'ato for example anan kayoleka ng'ato kata man Karen an ng'e nadi nitie fundi moro maloso gin moro maber kayole piny kaka kumwantie kech wachon for example ionge showroom koro ne wachon tie yor mbui mapod dhano inyalo keto picha inyalo keto through WhatsApp dhano nyalo neno gimiloso tigo picha internet kamano inyalo negi at least kata ng'ato men mabor moko ng'en fundi moro nitie kuma kama nyalo loso gima kama nyalo ng'eyo nitie ng'ato manyalo loso gini gi nengo makama kuma kama. Charles erokamano ahinya ileronwa sigandi nyakwara Mgajwang' oseng'eyi matut. Koro dang'iyo tiji wang'e tiji malong'o. Gin mwandu rang'iny mage ma bende loso kowuok kuom mbao. Adil go furnitures ahol bed wardrobes coffee tables dining tables beds chairs and etc. Bende selero mwandu mopogore opogore ma bende iuso. Customers magi ma samoro biro nyiepe workshop ni kaende gitiyo gi yo mane mar yudo mwandu ma bende selosonegi. Sana kuka chudo nitie customers mopogore opogore. Nitie ng'ato man gi cash mabe accept cash to ka ng'ato nigo M-Pesa nitie jok ma oro na through M-Pesa number na we jomoko to be oro na through sana prefer gi oro na through Equity ma tiyo go 247 alafu account number na en number na mar sim straight donji account na my Equity ko donji account ma Equity ta access through Equitel ang'iyo ka be message na donji account balance man go pesa moketo no ka be odonjo. Bende gikomba bende dwache ni usebedo kata mna kuwere yor chudo kinyiew kata mna mwandu e gwenge mag gikomba inyiew nade. Ken mwanda waro kikomba koro anena through chudo go Equitel atiyo go sima Equitel tachulo go mwandu mano be pod at least bank neno na promote gi kibiashara pesa donji e account to wuok kamano. Dwache ni chudo makamago gin yo mayot gi sani e kinde ma bende ang'ende piny bende lokore gik moko bende lokore. Side mara ne yo mayot nikech seche moko ng'ato oro ni kata na 100,000 en ga 100,000 to oro na through account aonge kod cash mako kata for example jokwe be ng'eny kata ng'ato maina sim to kidhiri ni line to pod pesa ni en go lakini seche men go cash ko kawo to dhi kamano. Ang'e Charles tich ka tich nyaka bed gi ber gi achiedh nade mage tijni sechako kitimo chakre higa mar 2009 donge nyaka sani ber mage moseneno. Nyithinda dhi skul na nikech tijno en ema chame kata ot maninde kata nag dala gero nag tij bao kata naero gari maringo go mamara moko mar ng'ato ni en nag tij bao ni meong tij bao mago koro gik maonge go. Achiedh nade mage moseneno nyaka gisani. Achiedh nade achiel ariyo adek be dak kosere but ok ong'eny. Seche moko labda inyalo loso ng'ato gin moro king'eyo no labda golo deposit moro matin to kaka ilose kod kaka odwaro biro yudo no opogre kidogo koro tamre na an mok adwa losna machielo gin moro aina no but ng'en ber tij bao ok en gin moro mang'no to seche mang isiti kikete kanyo ng'ato machielo nyalo biro to kawo koro mago e achiedh nadi manyalo bede. Koro kanyo en seche moko tich no bedo maonge gik moko iseloso to jonyiewo be pod onge koro nan kalo na beda na rito customer kama wachake ohala moro machielo at least gima nyalo ga kele gin moro at the end of the day biri bedo nyaka odhiambo moko itimo gin moro oto nyaka dhano no chiemo koro nan heri ka ng'achake biashara moro mathindo achiel ariyo adek pod nyalo kele gimo ka migi oro pesa go kendo migi benki machielo go gik moko ainago at least at the end of the month idhi yude gin moro matin commission moro matin koro mago be nacha kanyo kendo nafas mombele kanyo ayudo nafas mobentie kanyo makakete kita gin moro matin olembe gi be dhano nyalo ga kwanya achiel nyara bolo gi
machungwa gi kamano kamano. Charles, odak e kinde ma bende yudo kata mana tije bedo matek. Ji yudo mana yuto kokadho tije ma bende ginyalo timo gi lwedo. Tiegruok kendo bedo chiwo ne samoro rowere ma bende diher mar mondo mi puonjgi mano tij bao. Tiegruok to bende chiwo kech kana chako tiji na chake ng'at achiel to gi sani jok ma setiega tiega ma be sani funde mokale lweta be ng'eny. Gin dhano ma kathin to dhano 12 masepuonjo from nowhere to sani gin fundi. Tiegruok ni ok achiwe nono nikech abe kata ka notiega to nachiwo gin moro. To ndalo mana ipuonja cha tiegruok ne mondo puonji bed fundi ne igolo 20,000. Ka 20,000 uonge go to nigolo dhiang'. Koro ndalo chat ne ndalo machon almost 25 years ago. Sani ng'ato madwano otiegre manyalo gombo tij bao ba tiego dhano to mondo atiegni nyathi kata kin go ma idwa ng'e tij bao atiego ni maber imanyona ne 30,000 kende. To ka en nyathi ma iwiye ler to tok dweche 6 mano be en na fundi. To mbui bende yudore e mbui? Mbui to gi sani to pod ok anwang'rae but sana ayudra ni WhatsApp. Namba nano ni WhatsApp ma en namba na mar sima anyalo migo bende ma en 07 20 49 59 85. Charles, inyalo mana paro ni nyakorom Gajwang' ni yudori Kayole gi kanye to dibed ni jo Kayole kende emiloso negi kombe koso kata mana jok mang'iyowa kowuok Kisumo Bondo be nyalo loso negi kombe? Ticha yote kan moro amora ma tich onwang're wadhi. Location kuma nyalo nwang'ra ka ng'ato nyalo dwara an Kayole PCA Sabasaba katikati ma PCA Church the Sabasaba stage. Sani jok man gi pok mar gitiyo godo mar kilo yuto mana kaka imbi timo ikelo godo yuto mari. Ne jal man gi pok samoro to pok oyudo kata mana tich moro amora. En paro mane ma bende nyalo chiwo ne jal machalo kamano? Ng'at manyalo bedo ka neno akan moro amora mentie to en gi pok aina matimoni. Anyalo nyise no endelea go kiko chunya tho. En tich maber manyalo gole oko. Bende gima ji deher mar ng'eyo ni mago bende penjo ma bende sani donjo kombe obed mesa obed kitende dechni nengo ni chal nade? Nengo ma gik aloso mesa ken coffee set full coffee set mar mesa gi stund 4 aloso gi 25,000 bao mahadud to ken kom 5 seater aloso gi 35,000 range machakre 35,000 kadhi mbele lure gi design mar kom. Wardrobes aloso normal size ma wardrobe 18,000 mano 4x6 gin kamano nengo gi opogore. Kitende ni bende aloso double decker hadud aloso gi 25,000 bao ma hadud mahogany. Ntie kaka dining table 40 chakre 40,000. Nango mini nyakwaram Gajwang' maneno wasani bi iri mar mondo milos ne Mwandu kopogore kata mna gi fundi machielo. Gima nyalo kwayo ng'ata yote kuma ntie ma ben neno agi sani manyalo dwaro gin moro amora ma deal gi furnitures obi Kayole omany fundi miluongo no Liech mane nying mong'ere i Kayole ma namba na masimu en 0720 495 985. Idhi los ne gin moro quality maber kendo deliver i time mowinjore. Wachni mogik ne nyakorom Gajwang' kwatiko chenro dibedang'? Ote manyalo bedo go mogik manyalo nyiso nyikwara mogik kan moro amora ma gintiere. Anyalo wacho ni ng'ata yote manyalo dwaro furnitures ki gidhi mabor ubeni en mabor machal nade ng'ato mani kata widhi Nairobi oteme Kayole koyudo namba na mar nyinga en Oliech Charles Oliech Odhiambo. Namba na masimu en machiwo ma 0720 495 985. Ubi kochopo ka idhi los ne gin moro kalure kiwango modwaro kendo adhi deliver ne i time mowinjore. Koro tich ni nyalo bedo ni ng'e tich achiel to tijno en ok odhi gadhiya mayom January to December. Koro seche moko entie gi ndalo ne mentie mang'eny seche moko bonge. Koro gima nyalo nyiso nyakwara mogi en kik ging'i tich achiel. Kech sache for example kata kang ibiro mbele kanyo ibiro ne idwa nyiewo gin moro so long as ni in gi pesa kata kiwuotho ni idwa nyiewo uchi moro to idon ka uche mi idwaro onge to diyud nanga moro maber ikwanyo
at the end of the day adong' e 50 moro. Charles Odhiambo, waguniro kamano ahinya kuom rwakowa kendo nyisowa kit pok mabende timo. Nyakoro mgajuanga maneno loso kod Charles Odhiambo mabende en wuona kambi mongere kaka Kalo Furnitures mabende yudore e gwengegi mag Kayole. Kintiere len moro mongere kaka Sabasaba tie PCA Church kanyo. Kilwalwa kanyo ibiro bedo kiyudo Kalo Furnitures. Osenyiso kit kombe, mesa, gimoro moro miloso gi mbao mabende oloso. Namba ne bende ochiwo ne jok madiher mar mondo omiye tich. Gikanyo bende makilowe giko mar chenro mar Pok Opogore okinyi makawuono oriti sane mana ka pile chenro mar Pok Opogore biro nie TV mar Ramogi chien tich ang'wen chakra saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro ma itayo kod Anna Sharon Ong'aw. Oriti masani warom kendo juma mabiro e chenro mar Pok Opogore.